Riwruoge auchiel e pacho ka obiro kanyakla ka gigolo pachgi ewi chal mar piny Kenya. Nyete kindegi mag ng'anyo. Giseo obila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom joma ne ng'anyo kaachiel gi jofwambo mosebedo ka nyiso tipo mag ng'anyo achiel kachiel. Bende giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok ochuno ni nyaka bed gi twak gi rowere eka giket gik moko e yo makare. Kendo gilero ni sirikal ni kod teko mar keto lokruogego e tim kata ka romo ok otim. Riwruogego oting'o riwruog okinde LSK mar weche thieth Kenya Medical Association, riwruog jofwambo KUJ, Amnesty International, Medics for Kenya, Police Reforms Working Group, IMLU, Kenya Human Rights Commission, e kind riwruoge mamoko. We note the State House announcement of a multi-sectoral conversation to address policy issues raised by the youth of Kenya, otherwise known as the Gen Z protest movement. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. Ng'ini wawacho ni jotelo jofwambo duto mosebedi ka obila rodho kendo obila goyo ka giluwo chenro mag ng'anyo mano otimre higa mokalo kendo waneno ka higa ni bende ochako nuore. Koro wacho ni ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobila osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Koro wadwaro mondo wakaw ni okang' mondo timni orum. Kik obed ni ndalo ka ndalo mitimo ng'anyo ka jofwambo temo miyo jopiny weche achiel kachiel kaka weche timore e pacho ka to obila tiyo gi teko mang'eny. Medical personnel have come under fire, arrests by state officers and had their patient lists stolen from mobile emergency centers serving the injured. Lawyers have been denied access to their clients, arrested and intimidated by police officers of the state to drop cases.